Jalupo moro ma jahigni 35 okawo ngimane oko e yor deruok e tesend obila ma Kipasi e kar chung'od bura ma Suba South e kaunti ma Homa Bay. Thuolo machuok bang' kano make motere e tesend obila no. Jagono moseyang nyinge ni Calvin Somondi Onditi. Ne omake gi ruoth makono bang' yude dala moro mantie center Mandhuru kar saa 9 kogwen ka entiere duka duk e abich diek kaluwore gi komanda mar obila ma Homa Bay Lawrence Koilem. Omondi mawuok e kar chung'od bura Mandhiwa to osebedo kalupo e dho wath Mandhuru noyude rando kantie duke e abila ma diek kendo noyude rando kod wateore gi diel. Obila oyango ne odere gi long manorwako tesend obila. Kata kamano familia mare to okwedo report mar obila no kakoro gidwane tim nonro malong'o e wi tho mar wuodgi. Kona yudo sime gotieno no make ka chalo gimi wacho ni no yude ki chich kode no odwa yombo gi jamni moko. Koro kana dhi kanyo to ne ogochne chief ma chief obiro, chief no kawe motere ka police kune mane nitie station police ma Kipasi. Kato ne waduogo kano gik sare okadhi Kipasi to jo Kipasi police okona ni ng'ama no kel Calvin Somondi oseter Mbita, jo Mbita osebiro kawe. Kasa dok dala mondo adhi akon jo dala ni Omondi mo omaki oseter Mbita. Kaso sime sa gocho na ichaki gona sime gimoro kasa 5 kama. Ne Omondi adhi ane station police ma Kipasi, Omondi mane omaki otho. Ni Omondi odere e sel. To penjo ni sel mane? Ni sel ma Kipasi. Koro kwatemo penjo to dongo kono wana osegole. To gikono wani un koro ringu bi mondo winj gima timore. Emano waringo mo adhi kanyo. Kwa chopo to ayude kanyo. Esel kanyo. Kodere ok chal ng'ama odere. Kech ng'ama odere nyako piel. Nyako la. Nyako kalewe. Kata lewe wuog oko. To mang'ute kende mokuot matin. Body no kel kendo ne wakao ne wa receive body no okadwa na wach mang'eny nikech ang'e ni ibro timne postmortem, lakini overview mare ni long trouser to iluongo ni tol molos gi long mare morwako ne nie ng'ute kendo mark mar gimoro ido ng'ut ne nitie, lewe be okayo